machalo kaka languages to wane gi ikruok. Pathway kendo makoro dhi hinyore mogik. Nikech Kenya ne dwa yawo kendo wan gi so many talent centers makoro igero. To waonge gi jopuonj sani motimo physical education and sports manyalo puonjo this pathway in secondary schools. Chon ne wan gi jok motimo diploma in education. To that category ma teachers manotimo diploma in education gine mana ginyalo puonjo sports. To sani endi gibedo phased out in terms of the kuonde ma gin get jo diploma koro puonjo secondary school sani. Gidhi puro puonje comprehensive schools. Kok mobedo trend bu puonjo comprehensive schools. Koro gibro yudo jok molei foundation. To ka gibiro senior school to onge ng'ama dhi puonjo sports and sports science. Koro magi endi gik ma challenges mago true. Gima jogo wacho jopuonj go wacho gin gik ma true. Takri dhi chalo nade nikech mae pioneer class madonjo joma ne dhi chalo nade ka koro nitiere ng'ikruok maket kod mano heri winjo ni nitiere jo aviation, nitiere jo marine science, jo electricity to jopuonj mapuonjo kata mana nyithindo Sharon, gik machalo electricity, marine science and so on. Wan gi jok ma otimo gige university to kotimo gi kaka jopuonj. Any teacher service commission nyaka lock act mare mondo parliament or approve this act mondo allow gi mondo gindik jopuonj ma ok obedo trained as teachers. Gimigi pedagogy when they are ready rendering service. An awuon adwacho na puonjo for 3 years kapok omiya pedagogy. Koka dhi training. Ang'o miyo koro mai ndalo gi ten so special. The teacher service commission nyaka ndik ma trained teachers. Ma trained and registered teachers. Onego beni yawo negi sama pod kwa onge gi jopuonj ni. To wan gi so many people are unemployed manitiere motimo electricity, motimo building and construction. Gino oko kacha. Ang'amo no miyo giti isi namba to gibi gipuonji gi these subjects. Nikech subjects gi mo gi pathways ma bende madwa terowa 21st century ni maber. Yes. Nikech adiera makende biro kawo kinde malach mar mondo mi jopuonje tiege kuom ranyisi japuonj ma samoro kia tiegruok e weche motenore kod stima. Kine tiege men bedo dho chako tieg japuonjre nyalo kawo kinde malach. Bende paro ni act no kata mana chik ne nyalo loki e pend chike mag TSC. Mano en gima ok onego beni kawo kata 2 weeks. Ka wan serious kendo wa prioritize in this country was a change kata ma the constitutional clause during the time of Moi. Mano kawo 2 hours to section 2 no goal a constitution ma kata wuok wabedo multi-party. Ang'a nyalo ketho loso buno an act of parliament sit kawuono from morning to by lunch hour to that act is a change. Dongini anything maru kaka koro riwruoge mochung'ne kata mana kaka in kaka riwruok mochung'ne jopuonje pachoka mar chwala keni bendo se chwalo dwaro makama ne TSC iwinjo Sharon. Gimo wacho ni nitie a lot of things mosetimore nyaka ne weche mag CBC gi donji. Nitie consultation levels ma the government kata Ministry of Education okaw kendgi gitimo. Koro stakeholder participation is limited. Kato bende communicating this nyiso jopiny kata through mtandao ni ma gima wadhie unu neno nango mabe ogitim kata koro yiero miwacho ni obago parents ni en yiero ma ogitimo gimiluongo ni simulation sama nyithindo e poni school no nego beni ne ndalo manucha gichopo October kacha to setim ne nyithindo manotimo penj ni gitiyo gi platform mana mar computer manyalo timo gino within minutes kata hours. Ang'o ne mono gitimo simulation no ni ma kaka gini behave again gitime gi real specimen. Real specimen emotim go trial. Emono ko backfire ma schools moko oyudo nyithindo ma ok no ne dwar kono nyithindo moko bo ter kuonde ma ne gidwaro to moko to bende koro igolo
kendo en new selection. To kata mana nyaka sani nitiere skunde ma jotende jopuonje wacho ni to jogi grade 10 samoro giseyudo mana 4 moko kuom gi na gin yudo kata mana jopuonjre 150 gi wiye nyaka sani kata mana pok giyudo jopuonjre watlo sani kotenre kod mano nikech mano be na chiedh nade ma bende chon kane timo selection kata be ni en computer generated to jo principals mag high schools bire center kaka Kenya Institute of Curriculum Development ni watimo selection koro wa launch selection kawuono un jok manitiere kaka C1 C2 dhi ure kona kacha mondo u confirm ni nyithindo muyudogo en kare to sani endi ok yaw portal in ng'at ma ni school kaka principal ok yaw portal koro participation mar principal no onge kata selecting nyithindo ma ose fail to yudo chances e school manocha gidwaro mana gi ndiko ng'ama pod ne useful ne en comprehensive school head teacher ema oyiene log in e platform no jopuonjo onge to gi Ministry of Education headquarter koro you can see kaka manendo ni ka gino tami tinyisi ni dhi kotami Homa Bay to dhi Nairobi ere ji mang'eny ma ong'eyo street ma Ministry of Education office nitie to bende dung en expensive to koro kidhi to kia kata street no to kidhi to bende in janyuol ikia kaka town operate and so on wasebedo gi problem mang'eny kanyo koro an gima wacho ni ywak mineno miwinjogo gin ywak mantiere kare gima ne dwarore ni mondo wabede piny kendo watwage ni onego bed ni weche mag education to moloyo mar grade 10 ni onego bed ni ok miwa problem which one gi sufficient time sama ne wan e grade 7 grade 8 and grade 9 tiyudo ni sama koro owuoyo ni jogirene koka nodhi jopuonj nochako dhi jopuonj mag high school nochako dhi kata mana capacity building to receive grade 10 to bende gidhi capacity building mana mar 1 week koro mano nyisi kaka wan gi